ende kaito waduogo wadolo twaka e chenro mar Pinyo Kinyi makawuono mana kaka iseneno antiere kod jalony e weche mag telo Kevin Osido wadogo mbaka kotudore kod chal mar yiero jod bura ma EALA jogo mabende no yiera e od bura ma EALA odiochieng' manyoro ne waneno ka jokanyo kata jod bura mayudore od bura mamalo kata mano mar National Assembly kaachiel kod mago mag Senate kata Senators odiochieng' manyoro ne gikawo okang' makende mar yiero ji 9 mabende biro chung' e lo Kenya kaka jod bura mag EALA kata East Africa Legislative Assembly kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Ji 9 go mabende ne oyiero odiochieng' manyoro manoriwo ji 4 mawuok e kweth mar Azimio la Umoja, ji 5 mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Ka bende odiochieng' manyoro jogo mabende oyudo thuolo mar donjo e od bura ma EALA kata od bura mar Afrika ma Ugwe. Mano ka wachako kod jogo manitiere e riwruok mar Azimio la Umoja, wantiere kanyo kod Kennedy Kalonzo mabende no yudo kanyo kwano mbolo 262 mano ka oriwo mbulu duto mane wuok e od bura mamalo kaachiel kod mano mar Senate. Winnie Odinga ne obire namba 2 kod mbulu 247, Kanini Kega 197, Suleiman Shabal 181. Ka jogo mabende no yier kaka jod bura mag EALA to gin jo Kenya Kwanza, wantiere kanyo kod Hassan Omar no yudo kwano mbulu 253, Zipora Kering 223, David Sankok bende no yudo mbulu 223, Godfrey Mwangi 188, kaachiel kod Falhada mabende no yudo kwano mbulu 145. Gino mabende wanyalo mana oro negi puoch kod paka inyanya to gi sani moseyiergi e kinde mabende gibiro dhi chung' ne piny Kenya e od burano mar Afrika ma Ugwe kata East Africa Legislative Assembly. Poko wach tarik ma gibiro dhi chame muma, kata kamano wang'eyo ni gibiro dhi chamo muma mano e boma ma Arusha e piny no mar Tanzania. Kevin karwaki twak okinyi makawuono, ang'eyo ni joneno oseneni, akia kigombo moso gi kendo Okrach, mosen mar Nyasaye. Tichio nado kinyi makawuono. Achio maber, kendo wamedo go ne Nyasaye erokamano kuom koth madhi mbele ka chwe. Waneno ka Nairobi ka ogoyo maber, kendo pod odhi mbele gi nyidho. Mano en manyiso ni dware ni mondo wabe waikre mondo wachak pitho. Kamano. Kati wacho ni Nairobi shambala wa mawe wamanyane kumoro wanyalo pithe matin. Kamoro mwanyalo pithe. Kata kamano Sido, kenyalo mana medo lero ne nyako Ramogi Ajwang'a. Yiero mar EALA odiochieng' manyoro no bede yo machalo nade kalore ni jomoko no sebedo ka ponono chwalo ng'ur makoni kod kocha ni nitiere josiasa moko ma osoyo joge gi kanyo ma jomoko ok ne wach nen gima ber, kata kamano nitiere jomoko mano wuoko kwacho ni mana inyanyeto Winnie Odinga kikituda kod telo mar baba na an Winnie Odinga. Ing'eni gimilongo ni siasa ok en wach mayot ahinya, especially ka omako nyinge moko kata jogo maneno ni gin jok ma pek kata madongo. Samoro ing'eni wajawacho ni baba pod pek. Omiyo koro ka osechopo kumichako pimo pek mar jok moko, to nitiere gik minyalo wacho e weche mag siasa gi moko mabende ok inyalo wacho. Omiyo ahinya to kaka mar Winnie Odinga ni en gima nitie joma kipenjo to ginyalo wacho ni ok ber ahinya, nikech jakom kata king'iyo kaka ne ogo kura kata king'iyo family mare bende en family ma samoro ok inyal pogo gi siasa. Kech kidhi Siaya kuma waaye nitiere nyaka ka MCA kucha ma gina jok ma aye family mar Odinga. Kidhi e women reps, kidhi e senators, kidhi e presidents, nyaka ng'iyudgi. Omiyo kipenjo ng'at ma ng'iyo weche mag Afrika ma milambo kata East African Legislative Assembly, bunge madhi Arusha, to nyalo nyisi ni nitiere nyinge ma okoripo bed ni ikete list ni. To king'iyo kata mbaka ma wagoyo ewi Madam Winnie Odinga en mbaka mabe nogo 2017 kane migosi Kalonzo Musyoka bende oketo wuode e list mar nominations mar jo Wiper. Omiyo Kennedy Kalonzo Musyoka en sani oserve second term East African Legislative Assembly. To Winnie Odinga to en oserve the first term. To beki ng'iyo kata mna nyinge moko mabende nitie kacha, ng'enygi gin jogo mosebedo jo siasa. Jika Hassan Omar gini, jika Kanini Kega gini, jogo ng'enygi gin jogo mosebedo siasa. To timre kamano nikech Joyce political parties ema nominate ji.
to mbele kacha wachoga wach mar chike ma oriwo kata manyiso kaka kura ni ripobed ni igoyo kata kaka jidhi e East African Legislative Assembly. Clerks gin gi issue date ma political parties nominate godoji within 14 days kata odiechienge 14 ae tigo kura. Omiyo gimomiyo waneno pekness mantiere kuonde mopogore opogore nikech political parties ema keto nyinge mag jogo ma idhi yier. To wang'eyo ni pinywa ma Kenya kae Joyce kinyalo pim gi kata region mo ae tipenyo ni bende ine chama moro mar kisiasa. Omiyo chama ma intiere mar kisiasa no ema ng'eny ne gine ma gi campaign ni. Omiyo kaluwore gi kura manogo apani odhi maber. Ng'eny ne gin gik maluongo ni public glare. Lakini details ne kata tut weche matimore kata siasa kakigo kura gi gin gigo mitimo oko ma ji ok ne. Omiyo samoro kata jakom bende Mheshimiwa Raila Amolo Odinga osiromo gi wabunge ka onyiso gini kama e line marwa. Tinyalo paro ni kata machalo kamano kata jo Kenya Kwanza be nyalo paro ni odiechieng' moko ma okalo machien kapok kura ni gibene gidhi State House ma giromo kendo nomigi list. To an gima wuora ahinya ni list no nitie ng'ata achiel manonge list mane gikete list. Omiyo en gima ber ahinya. To bende ka wang'iyo joma moko ka wachako mana koda joma Azimio la Umoja nomiyo thuolo mar mondo mi odhi ochung' e lo Kenya e od burano mar Afrika ma Ugwe kata EALA. Wantiere kanyo kod Kanini Kega kaachiel kod Suleiman Shabal. Gin bende giromo mar bedo kanyo kaka jod bura mag EALA kose gin wang'eyo na achiel kuom gine ja Jubilee to machielo ne ja Wiper. Giromo bedo kanyo kose koro wanyalo wachacha ni Azimio la Umoja ok ne dwar ni duol buche moko manitiere e igi kik winj ni owegi oko. Mana kaka iwachene kaka en bendi nyalo paro ni kata ka kura ni ne pokogo ne ntiere ng'ur moro mane ne osechako wuok. Ma achiel kuom jogo mane ne ochung' mbele mar campaigns mag Azimio la Umoja Honorable Sabina Achege bende nosechako wacho weche moko ma ok apar ni ne moro jo Azimio. Omiyo king'iyo ratios kata kaka nambni go keti en ni Kenya kech wan gi pinje mang'eny ma be gioro wabunge madhi bet bunge mar Afrika ma EALA ma Ugwe. Omiyo koro Kenya omi namba mar ji 9. Nyisgi ni party ka party koro unu bro jipanga umiwa mana ji 9 kende. To king'iyo strength mar jogo mane oyier e kura marwa mokalo ma 2022 Azimio la Umoja no owuok gi namba ma ok no chopo marom gin manene Kenya Kwanza oyudo. Omiyo king'iyo ratio ma East Africa Legislative Assembly omiyo Kenya en mana ji 9 kende. To king'iyo parties ariyo gi Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja nitiere gin gi member parties kata parties moko moloso nyuakruok ma iluongo ni Azimio la Umoja. Omiyo ng'eny ne anyalo yie gi gimiwacho ni samoro political party leaders mar Azimio gi Kenya Kwanza owacho ni kik wabed jok ma ok dwa pogo, kik wabed jok ma selfish. Omiyo samoro dwaro ni mondo jo Jubilee bende oyude moko en mpango maber maparo ni ne giwinjre godo kaluwore gi tich mane parties go tiyo mar mondo gichop kacha. To be gima lich ahinya manyalo wuoro en ni ng'eny ne gina awards. Kich ang'ono momiyo ok nyal kwany ng'ata mane nitiere party go tiketo kanyo tinyise ni in midhi represent wan kech kaka ng'ato kaka Winnie Odinga to ken kata mbunge kata gimoro malich ma wanyalo wacho no setime Azimio la Umoja kata ODM bende samoro onge. Ng'eny ne ena nikech koro obedo mentored gi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ma koro Riots Act nyiso gi ni abende ketna uru to kukete kanyo to bende abro hakikisha ni parties mamoko go Wiper oyudo moro, Jubilee oyudo moro, jo UDM kata moko go bende oyudo moko. Mi aparo ni na conversation kata loso moro ma ji bet piny to giwinjore ai list iloso to wabunge dhi to gigo kuwa. Atoka wang'iyo jogo ma bende ne oyudo thuolo mar kata oseyudo thuolo mar dhi chung' e lo Kenya kaka jo Kenya Kwanza kaka jod bura mag EALA. Wantiere kod Hassan Omar, Zipporah Kering, David Sankok, jo Godfrey Mwangi kaachiel kod Falhada Deko. Wang'iyo jogi tema bende jo Kenya Kwanza ne omiyo thuolo mar dhi kacha. Iparo ni yiero mar gi to nobede yo machalo nade mag jo Kenya Kwanza mag jogo ma bende gi yiero nyaka sani? Yiero mar jo Kenya Kwanza en yiero ma king'iye mana kaka notimre anyalo wacho ni en yiero motimre maber. But gima
aparo ni samoro buogo jainya en donjo mar Godfrey Mwangi Maina nikech ing'eni kane jiromo as parliamentary group meeting mar romo mar wabunge mar Kenya Kwanza to en nyinge ne onge list to king'iyo ng'eny nyinge ma ipenjogo kata mwasomogo gin nyinge ma ok oketo Mount Kenya mbele kacha kech Hassan Omar to en ja Mombasa wa Coast Sankok en ja Narok wa Narok Zipora Kering ni nyalo bede mama ma ayo North Rift kata South Rift kon Falhada Deko nyalo bet ni owuok kata mna North Eastern omiyo king'iyo dwaro kata kaka nene ogo kura ne Kenya Kwanza gi kaka ne political parties otiyo gi regions aparo ni jo Mount Kenya ne samoro ok mora ahinya ni tang'ono momiyo e ji abich ma wa orogi to wanto waonge gi ng'at wakacha omiyo kane Godfrey Maina mabende eno siepa kendo setiyo matek e UDA secretariat kata kane ne e university en kijana machachari ahinya ma oero gik mipango kendo kata mobilization obere ahinya wanyalo wacho ni nen gangari kabisa omiyo aparo ni bende jo Mount Kenya openjire to giwacho ni to kwang'iyo list ni nitiere gik moko ma ok wane mokwongo en regional representation Mount Kenya marwa onge kacha Namba 2 kwang'iyo gima wanyalo luongo ni intergenerational balance manyiso ni jogo madongo gi kijande kod jogo mantiere middle age kacha samoro koro gikao ni Godfrey ni nyalo kata cross kato nyalo miyo gi mondo gichop dwaro machalo kamano koro en kijana mokwongo namba 2 bende Mount Kenya omiyo samoro kaluwore gi list manene Ker William kata President Marwa William Ruto omiyo jo Kenya Kwanza jo Mount Kenya samoro okemor gi list no to giwacho ni hapana wan gi kijana moro kae ma gangari kendo machachari ahinya wanyalo kete list ni to berne en ni be kano kete to ngur malich manowuok kuom jo Kenya Kwanza bende onge omiyo aparo ni notimre maber pogruok mantiere gi jo Azimio la Umoja en ni gin gi kaw list kaka nentie kaluwore gi bende gimilongo ni keching'e ni gin ji mang'eny tidwaro mana jo chiko to each of the coalitions Kenya Kwanza emiyowa ji 5 to Azimio la Umoja emiyowa ji 4 koro luwore gi kaka kura nogo to opogore gi nominations ma waneno e political parties nikech nitiere political party list ing'iyo bende ni to in oketi e kiwango mane nitiere nyaka jogo mabende okochopo mar mondo list no kawgi kaluwore gi kura manogo ae gima wanyalo luongo ni zebra crossing koro zebra luwore gi kaka EALA statutes kata chike moloso nominations mag wabunge madhi East African Legislative Assembly olosi omiyo nitiere jok manende odonje list no nikech giyudo kura mang'eny nitiere jok modonje list no bende nikech ni dwani mondo gidonj gi jo party gi nitie jok mabendo donjo nikech regional representation mano bende momiyo machinglo mane nitiere gazeti ma Daily Nation omorowa matamra gi nano kinyi makawuono kan nitiere jomoko mani biro kanyo nitiere jomoko mabende ne otingi to bende ka wang'iyo jogo mabende nyaka sani koro oseyieri mar mondo mi odhi ochung' e lo Kenya mano e odno kata od bura mar East Africa mano Afrika ma ugwe nyaka sani wakwang'iyo kin jogo mabende oyiere akiani ka bende thuolo mimiyo piny Kenya mar dhi owal jogi mondo dhi ochung' e logi mane od bura mar Afrika ma ugwe wachno mar kit chwech bende onego bedni ing'iyo to bende ka wang'iyo jogo ma bende no yieri bende wachopo dwaro mar 2/3 gender rule okapar ni wachopo 2/3 gender rule to en nikech king'iyo chike mag EALA kaka gender rules ko kendo is not a priority ok en gima ng'iyo e tutne gin girito ni wamiyo nafas ochiko kelwauru jo chiko keluru jo katu wero kelunwa waze katu wero kelunwa jogo manigi rem mopogore persons with disabilities mano wano kwangi wan gima wadwaro en ni jo Kenya ere kaka uloso wecheu mar mondo kelnwa ji but en gima very important madware ni pinywa ma Kenya nikech wan gi chike ma local kae kaka mar 2/3 gender rule no ma unfortunately okwasetiyo matek mar mondo wa meet kata watim kaka katiba mar wadwaro nikech wateme 2013 ok nodhi maber kaluwore gi kaka ne ogo kura
ai kaka ne political parties bende o nominate kata ochwalo nyinge mag jogo mane gidwaro mondo bed gaps mag 2/3 go. 2017 bende the same thing otimre, makata mana Supreme Court nomiyo president mane President Uhuru Kenyatta advisory mar gigo madware ni mondo tim tok notim gima the whole of 5 years mag 2013 gi 2022 ne waneno twak mang'eny ahinya e weche mag 2/3 gender rule. Omiya paro ni gima nyalo luongo ni political goodwill ber ka wachako ng'iyo ni to kata mana out of the 9 gi bende wanyalo chopo kiwango ma wanyalo wacho ni okay, we wamiye ji thuolo mar mondo wane kaka mine kata either gender bedo represented. Omiyo kwa ng'iyo list ni tanyalo wacho ni samoro bende nende gi put 2/3 gender into consideration nikech ka un ji ochiko to koro 2/3 kata 2/3 mag ji ochiko samoro en mana kata mana ji ang'wen, mine ang'wen kata gi chuo bende abich. Omiyo kwa ng'iye kaka en ni to wanyalo wacho ni samoro gitemo, but luwore gi kaka initial stages, nominations, nyinge mag jogo mitero kod value bende magi add, ang'o momiyo ine manyaka ket nyingi kanyo. Omiyo kwa ng'iye kaka en ni taparo ni watemo, Azimio la Umoja otemo, at least one gi Winnie Odinga kanyo, kendo Kenya Kwanza bendo miyo Wazipora kod Falhada. Taparo ni mago are some of the lessons madware ni mondo wachak ng'iyo ni to kawa wan gi thuolo mar jochiko to ere steps kata stages mabende waseketo mar mondo wakikisha ni watimo kaka chik dwaro to bende ji bende wamoro, nikech siasa ena wach mar moro. Jamomiyo samoro bende nyiswa gik moko midhi tim to kose mi kom misebete kom to koro gik mane wacho kabe chako penjo jini olisikia wapi, mano ni winjo kanyo. Omiyo mago gin gigo maparo ni nyalo chako konyo wa mondo wangi progressive nature mar loso chike mago. To bende koro nyaka sani ji ochiko gi dwe manyien gibiro chopo e boma mar Arusha mano e piny Tanzania mar mondo mi gicham mayanga to kendo koro gichak tiyo kaka jod bura mag EALA e pachoka. Nyakwara Ramogi jong moro nyalo bedo ni neno wa ponono dani moro neno wa ot kacha to ponono kia ni East Africa Legislative Assembly ni to ang'o momiyo nolose okonyo nade pinje mag Afrika ma ugwe. So East Africa Legislative Assembly to mana kaka nyinge wacho gi dhongere no en koro East Africa to en region marwa mokelo chike pinje madhi sani hapa ni gin abiriyo, Kenya, Uganda, Tanzania, DRC, Burundi, yes, about six countries, pinje auchiel go. Koro higa mara lufa chiel gi prochiko gochiko ne wan gi jotend pinje gi noromo magi sign gi milongo ni treaty. Koro treaty en winjruok miloso aetikane kamoro to ne winjruok no wacho ni wan kaka jo Afrika ma ugwe wadwa ni mondo walos gimoro ma wanyalo luongo ni community marwa kata chokruok kata gima kelo wa kanachiel mar mondo wang'eni to ere kaka watimo biashara, bende wan gi thuolo mar jok mantiere pinje wagi nyalo bet achiel ma gin kaka osiepe, gin kaka joot achiel, ndugu na dada, brothers, sisters, uncles, gima chalo kamano. To treaty mane gi sign no, one of the achiel kuom gik manori po bed ni timo en gimilongo ni keto East Africa Legislative Assembly. Koro en ot ma loso chike marito kaka jo pinje auchiel ma wacho gi dhi dak. Ma koro kanti gimoro motimore e piny Kenya to samoro jo Kenya ok mor kode to onyalo bedo escalated e gimilongo ni East African Community. Koro community ni bende nitiere gi wajawacho ga ni 3 arms of government. Nitiere executive mare kama koro jotend pinje kabete. Ang'eni samoro jowinjo osega kata neno ka presidents wadhi romo Arusha kata Dar es Salaam e gimilongo ni East Africa Community. Koro wan gi executive arm mare. Then wan gi legislative arm makoro loso chike ma ene gima koro wa discuss kata mwelo sewi milongo ni East Africa Legislative Assembly. Then wan gi East African Court of Justice. Angeni ndalo mokalo gi jo Kenya osewinyo kata ka Madam Mheshimiwa Martha Karua wacho ni case mar jo Supreme Court cha wadwa tere East Africa Court of Justice. Koro emano ni kanti gik moko ma kotu oloso to kupar ni bernu to nyalo kele e East African Court of Justice. Omiyo treaty no kata winjruok mane giloso no kose establish migepe mopogore opogore gi mana kaka wan Kenya ka wan gi executive, wan gi judiciary ma ene bunge marwa,
I mean in a court marwa, then one gi legislature ma in a parliament marwa, Senate kod National Assembly. Yes. Koro EALA kai koro obe en gi tije meke moripo bed notimo. For example, kwa wacho weche mag monetary union, weche mag loso pesa. Ne kane gi sign treaty to treaty kata winjruok mane gi loso no, ne dwani mondo jo manitiere within East African community obed gi currency achiel. Koro ka en shilling to shilling obedo e pinje gote. Ka en naira kaka mar jo Nigeria to bedo e pinje gote. Then nentiere gik moko mabende affect issues mag trade kata mag ohala. Nikoro nitiere taxes ma samoro kidhi Uganda to jo Kenya chulo pesa mang'eny kata mondo gitim ohala gi jo Uganda kata gi Tanzania kata Burundi kata Congo gi pinje moko go bende. Koro assembly ni, legislative assembly ni ema koro okalo chike machalo kamano. Omiyo entiere gi tije mopogore motimo to gin nyaka gi opportunities mag appeal. Koro kanitiere ja Kenya madwani mondo ter ywak moro e East African Legislative Assembly kacha to ji ochiko gi gin ema gibedo representatives. Koro inyalo dhi tindiko barua ne clerk kata mbunge clerk ma Kenya kae, aeto ywakno iterene ginyalo yiero achiel kuom jochikogi. Ema koro kawo ywagno to mana kaka waneno ka gigo twak kata gitimo campaign kae. Kamano e kaka twak bende itimo Africa East African Legislative Assembly. To koro nyaka sani wantiere kod ji ochiko mabende kosechamo muma to koro gibiro mana chako tiyo ayanga gichaka bedo e lo jopiny Kenya od burano mar Afrika ma ugwe ka jogo bende ne waneno koseyiera ayanga odiochieng' manyoro. Tich mane makoro rito jogi mabende biro bedo kacha kaka jo od bura mago mag East Africa mago. Wang'eyo ni e pacho kae bende ponono wawachoga ni kwaseyiero jo od bura to moko kuomgi kochopo od bura kacha obedo od bura mamalo, obedo od bura ma Senate, wanyalo wacho ni giwom mana chairs, gin chairwomas, onge gima gitimo, gibeta twak kobiro to kiwinj duondgi. Moko kuom gitimo kamano. Ji ochiko makoro yier makoro dhi bedo e lo Kenya mano e od bura mar Afrika ma ugwe. Tich mane maduong' makoro rito gi kacha mabiro kelo lokruok kata biro konyo e riwo pinjego mag Afrika ma ugwe kamoro achiel kata tego osiep mosebede kindgi. Koro kaka nosego kura nyoro, clerk koro dhi kawo list cha to gi oro Arusha. Mano list mar nyinge jochiko gi. Koro tarik 17 dwe mabiro to gidhi Arusha swearing in. Koserwak gi to mano koro manyiso ni tich koro chakre. Koro tich mokwongo en ng'iyo ni to e bunge mokalo mar EALA ang'ono mane bunge no okalo ni gidwa timo makoro wanyalo chako. To gima lich ma anyalo wuora bende en ni samoro pok wabedo gi thuolo mar analyze kata ng'iyo ni to e gik ma wacho mang'eny ni gin tije mag EALA gi ere kaka gikonyo piny. Nikech dwaro mag pinje gi to ng'eny ndi. Kata sani kuma wantiere ni inyalo neno ka president wa mokalo Uhuru Kenyatta sani odich malich e weche mag Congo, weche mag Ethiopia kae, tungni kata conflicts madhi mbele pinjegi. Omiyo mano nyalo bedo top priority. So security bedo top priority mar wabungegi. Mar ng'iyo ni to bende e EALA kae kata e bunge wa mar Afrika ma ugweni be wan gi chike ma nyalo siro pinjewa ma koro ng'iyo ni to kalwenyo wuok ere kaka pinje moko gi bende nyalo enjoy kata ginyalo biro kanachiel. Namba 2 wan gi issues of taxation. Mano koro en trade, general trade kata yore mitimo godo ohala gi pinjegi. Ng'eni wawacho ni treaty mane gi sign kata winjruok manogo mane gikete kok gichande no wacho ni mondo gibed gi one monetary union. Omiyo mano en conversation mosebedo kadhi mbele pile. Nikech king'iyo poko chopo kare nikech king'iyo siling achiel ma Kenya en mana madhi 1000 kata mana 4 ma Tanzania. To Uganda to kidhi Uganda ka to kini gi siling achiel ma Kenya tichala multi-billionaire Uganda ka. Itinge go gunia mana kata ka en wheelbarrow emidwa mijo Kenya mondo tinge godo tan gitinge go. Omiyo ma ogin weche mabende pod dhi mbele gi chando East African Legislative Assembly nikech ere kaka nyalo bedo gi monetary union achiel but exchange rate to pogre. To en nikech king'iyo kata mna the global rating mar currency milongo ni American dollar ni. Koro kain gi dollar achiel
tidhi godo Uganda, kata idhi kode Tanzania, kata idhi kode Congo, kata idhi kode Burundi, kata Rwanda kae. Ere kaka wabunge kande kuro neni. Omiyo mano king'iyo bende gi yore ma kaka pinje gi oseketo ease of doing business kata yot mar timo ohala. Ere kaka monetary union no konyo jo biashara madwa invest. Ka Joyce nigi pesa mang'eny modwa dhi godo Rwanda. Bende nitiere chik manyalo riti maber ma jo serikal cha ok chandi kinyiso gini dwani mondo gimiye lowo bende kata mna requirements kandi be ok gin gik manyalo buogi as an investor. Omiyo king'iyo trade which is also a priority, mano bende en gimoro ma jo chikogi dhi donjre godo e piny ma Arusha kacha Tanzania mondo gichak ng'iyo ni to ere kaka wanyalo fikisha. Samoro jo Azimio bende nyalo amua ni to koro wachwa mar Martha Karua be wadwaro ni mondo okete ochope e doho makocha. Omiyo mano bende biro bedo issue ma kata wach ma jogo ma are affiliated to Azimio within the East African Legislative Assembly nyalo chako mako. But gima lich manyalo wacho en ni kisedhi Arusha kata Tanzania, ibed ja Azimio, ibed ja Kenya Kwanza, divisions go oknenre ka kucha. Juduto manikata gin jo Kenya. Jiduto manikata gin jo Kenya. Omiyo position mora mobed ni David Sankok ni kata Winnie Odinga kata Mnasa Nomar kata Falhada ni dwa bedo godo nyaka bed gima gisewinjrego. Magi wacho ni ma to wadhi supportu. Makoro kipenjo movers of the motion, samakoro twak chakre kata debate chakre, tok dwani mundo samakoro wawach kata ni Winnie Odinga ema otero twak machalo kamano. Kori penjo proposer onge. Second aere, second ni koro ja Congo ni ema koro dwa second motion makata samoro ok understand nito gini to chakre kanye. Omiyo nitiere nyaka ang'eni gibo tergi induction kata puonj mokwongo magichako dhiye. Ma ibro nyisgi kaka gi conduct themselves, gitimo gigigo kendo kata ka en gi twak kata ywak midwa tero e assembly kacha kaka itime. Omiyo mano samoro nyalo bedo priority. To kapar nikech wang'eni sani koro Kenya Kwanza emania serikal, but en dwaro ma samoro jo Azimio nyalo dwaro ni mondo gichop e doho ma Tanzania kata East African Court of Justice. Nyakora Mogejwang podwa medo twaka okinyi makawuono twaka otudore kod yiero mar jod bura ma EALA ma bende no yiero odiochieng' manyoro ji ochiko hapgi olwara kendo biro chunga e lo piny Kenya e od bura mar Afrika ma Ugwe ka bende dwe manyiena gibiro chopo e piny Tanzania e boma mar Arusha mar mondo mi gichamo mamane twak mobedo godo to gisani yena mar mondo mi wakaw yuyu matin mondi wamodhe pi kendo wabud duondwa e ka waduog wadhi mbele kod twak kikidhi mabor. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asila unabonga mingi. Ni Airtel Umera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jamni kata chiae mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiae ahinya ka chiae ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka
Machiegni kendo nyako Ramogi ajwang'ero kama na inyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama bodi wamedo twaka kotudore kod yiero jod bura mag EALA mabende no yiera odiochieng' manyoro mago ji ochiko nyaka sani koro biro chunga e lo piny Kenya e od bura mar East Africa maugwe kata East Africa Legislative Assembly. Nyaka sani moko kuom jogo mabende hapgi olwara mabiro chopo od bura kanyo kendo dwe manyien biro chopo achiel kachiel nyaka e boma mar Arusha e piny Tanzania e chamo muma. Gin kanyo Kennedy Kalonzo, Winnie Odinga, Kanini Kega, Suleiman Shabal, Hassan Omar, Zipora Kering, David Sankok, Godfrey Mwangi, kachiel kod Falhada Iman. Magi ji ochiko mabende no yier kanyo kod od bura mamalo mano mar National Assembly kachiel kod od bura no mar Senate gibiro dhi mar mondo mi gichunga e lo piny Kenya e od bura mar Afrika maugwe. Nyakwara Ramogi ajwang' mineno wa kamora mora mineno wa okinyi makawuono itudori kodwa iorunwa ote mari kokale namba mar 33600. Inyisowa ni neno wa ka intiere gwenge mage to nyaka sani yiero mar EALA ne obedo ni e yo machalo nado odiochieng' manyoro. Jogo mabende no yieri bende gichopo kare gibiro chunga e lo piny Kenya e yo makare e od bura mar Afrika maugwe kata oyo. Itudori kodwa e namba mar ote machuoka ma en 33600. Facebook kacha wantiere live iyudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_ote. Penjo mora mora michwalonwa wabro kawo thuolo makende mar somo ka wadhi mbele kod twak marwa kapodi antiere kae kod jalony e weche mag telo mano Kevin Osido ka wameno mana puonjore gigo mabende otudore kod od bura mar East Africa Legislative Assembly. Ang'eyo ni iselero ne nyako Ramogi ajwang' e yo makare ahinya Osido wa gigo mabende koro nyaka sani rito jod bura mago mag EALA mabende osebedo kata osewali mano ahinya ka mano oseyieri kendo koro girito mana dhi chamo muma gichak tich ayanga. Ka wang'iyo kin jogi mabende no yieri kod jogo mabende osebedo ka chunga e lo piny Kenya e od bura no mar Afrika maugwe bende gisebedo ka gitiyo yo makare kose en mana lemo mimiyo ng'ato to beta kacha orito Sara to ponono onge gimotimo. Joyce manopenjo maber ahinya. Ting'eni duoke luwore gi kaka jawinjo marwa o interact kata tudruok ma entiere godo gi East Africa Legislative Assembly. To anyalo wacho ni ng'enyne ja Kenya ma onge gi interest kata ma samoro gik ma odwani mondo ng'e ahinya ok otudre gi kaka jo wabunge gi tiyo doho mar bunge mar Afrika maugweni. To en nikech king'iyo dissemination strategy kata yo ma bunge ni tudre godo gi jopiny ok en tudruok moro machiegni ahinya. Ok en kaka koro samoro waneno wabunge magwagi kadok dala gi ene kanisa kacha gi dhi arambe kata samoro wadhi wamoso gi e utegi. Jogi ka jochiko gi kang' oseter nyige gi kacha gin joma samoro dhi dak Arusha. Omiyo sama ng'inene en naka samoro obiro e rusa kata in gi gimoro malich ahinya midwani mondo idhi wachne. To be gimidwani mondo idhi wachne no ng'enyne en gima samoro ok omako jo Kenya te. Omiyo kata kidhi wachone to en gima samoro be ang' ochope e bunge kacha. Nikech nitiere treaty kata tudruok kata winjruok ma wacho cha nitiere gi stages kaka odhi. To ng'enyne gin ga gigo ma itimo through reports. Nikech kata bunge ma Afrika ma ugweni bende nigi jogo ma secretariat, en gi clerk mare, en gi officers, technical staff maloso ne gi ripodegi. Mabang'e to miyogi to gisomo. Gin gitiya kaka waneno bunge marwa kata bunge magwa ma Kenya kae kata mag MCAs ka, the county assemblies. Is the same way ma East Africa Legislative Assembly bende tiyo. But kora paro ni penjo mi penjo no ang' no chun jogi mar mondo gikony jo Kenya ng'eyo. Ni to un kusega dhiga Arusha kacha ang'o gini mutimoga. Omiyo en gima paro ni kata wan bende wanyalo kawo mondo wachak penjore ni to magi jogo ma taxpayers money ematero gi kacha. Kech ntiere contributions ma piny ma Kenya as a member state ntiere pesa ma jo Kenya bende tero East African community.
nitiere msara ma ichulogi ma wuok e osuru ma ja Kenya ema chulo. Omiyo mano gap maparo nosebedie ng'enyne kata jogo mosebetie e assembly machalo kama donge ne gidhi koro giseduogo. But waonge gi thuolo ma giduogo nyisowago ni nadhi kacha represent kaka jo Kenya ma gima e gima natimo. Mana kaka samoro waneno campaigns kitimo kae. Ng'ato kisego ne kura mosedhi mosetiyo. Koro koduogo tipe ento mane wacho ni dhi loso ndarani. No bet nango iwacho ni budget ne onge to donge in mbunge moripo bed ni appropriate kata loso budget kacha. Thuolo machalo kamano onge gi between ja Kenya gi wabunge makoro watero e Arusha gi. Omiyo aparo ni mano en one of the gaps. Ng'enyne ase kata ana wuon ase attend meetings kata mana Uganda, Kampala ka kata Dar es Salaam, Arusha kuonde gi pinje mokogo ma discussions mag East African community timre. But kiwinjo kata level kaka ji debate kaka ji twak e weche machalo kamano nyisi ni ng'enyne ji onge gi attachment. Ng'eny ji ok par ni en tija kata en gima nyalo interest kata mar monda kaw thuolona monda chak ng'iyo ni to kata East Africa community ni to en ang'o. One monetary union ma Kevin Osido gi Joyce wache studio ni en ang'o. Omiyo ng'enyne mano tich moripo bed ni East African community gi jogo motiyo godo te including wabunge gi bet pin to ging'iyo ni to wan tijewa ma wadwa tiyo gi nang'ono gini. To bende wan gi time frames kata timeline ma within this time Kenya ka ng'enyne wawinjo ka wacho ni 100 days wadhi miyo hustler fund 100 days. Ere kaka wabunge gi be nyalo miyo wa time frame machalo kamano ni within this time of this amount of time for example treaty no bedo signed higa mar 2000 to 22 years down the line waonge gi one monetary union onge nyaka ena mbaka migoyo. Omiyo penjo mipenjo no en penjo maber ahinya to en penjo makoro wanyalo ndiko ne jogi barupe mondo wanyisgi ni un sami oro Arusha ni miwa uru plan maru ere kaka jo Kenya benefit e gima chalo kamae. Omiyo mano en gap maduong' kabisa ma I hope ni political parties ma nominate jogi gi kaka instruments ma East Africa Legislative Assembly tiyo godo nikech gin jok ma represent jo piny. Dware ni mondo gibed gi feedback mechanism ma giduogo. Ka Winnie Odinga odhi kacha to en kaka youthful kaka en ni agenda mane mar jo youth motero e East African Legislative Assembly nikech wan gi Africa Union Commission on Youth, wan gi East African Commission on Youth. Gigo ing'eni winje book kata samoro kidhi bura kaka moko mwadhi e kiwinjo gi but e ground kae kaka jo Kenya wacho to ground to nge gima timre. Omiyo en tij wabunge gi mondo sama gidhi kacha to giduog mondo ginyis jo Kenya ni wan orowa wasedhi pwachamo muma to pwachopo kacha joma ne nitie notiyo kama to ma wadhi werego wadhi loke kama mar mondo mi wachope e yo machalo kata ginyalo wacho ni magi e gik mok ne gitimo kata magi e paro mwantiere godo wadhi chwale e yo makare. Ok ni mana kaka isewacho ni moko kuom gi koro bro wuok e pacho kae giloko dak koro gidhi dak e piny Tanzania ponono girieyo Kiswahili mar gi bende bedo kacha Kiswahili nyororo kama jo Tanzania wacho. To bende koro yudo ni e kinde ma bende ne iwalo kata jogo ma bende nonego be ni yiero kaka jod bura mag EALA en wanyalo wacho ni en gino mabende ne nyalo ponono nodwa kelo tungni matin ahinya to e riwruoge mag siasa obed mano mar Azimio kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza. Ang'o momiyo ma en lemo mabende jomathoth gombo mar mondo mi omake kata obede lemo makamano ni neno ka jo Jubilee nochwalo ng'ur margi ni ang'o momiyo wantidwa wewa oko to wan bende wantie mane Azimio kae. Ang'o momiyo en komno ma ji geto ahinya ponono ber mage mang'eny kosen mana gero CV mar ng'ato. Very good question. Gimomiyo en gimigeto ahinya en nikech mokwongo ng'eni political parties ging'iyo gimilongo ni profiling. Nikech ma koro ken local politics. Magi en siasa migoyo at a regional level. To regional level kacha wan gi different regions. Ng'eni kata sama walose weche mag East African community wan gi gimilongo ni COMESA be, Common Market for East African, East and Southern Africa, COMESA, kono. Gibende gitudre gi jo East Africa community. Chike mariwo COMESA gi East African community jogie maloso. Kidhi South Africa kuchabe gin gi union margi ma countries moriwo gi milongo ni SADC. Gibende kaka tudruok moriwo jo East African community gi jo SADC EALA emaloso.
Momio kwa mfano inyalo wuoro ahinya ni to ang'o momiyo jo Kenya chon kane gidwa dhi South Africa idwa ni mondo passport mari ogoye visa kendo en visa mi apply mi nyisi bank account mari to jo Tanzania ka nikech be kata hela marwa be pek molo joka amo jo Tanzania gi to gin onge gi visa nikidhi South Africa tidhi adhi nyalo hodi amikala kala ni sure as long as in gi kama idhi ninde gi air ticket. Until now, recently, kane President Cyril Ramaphosa obiro ka gitudre gi William Ruto giwacho ni okay, jo Kenya ubende for 90 days wadhi miyo free. Mago gini chike kata penjo makoro jogi jo chiko gi emoripo bed ni penjo ni to ka wan East African community kai amo jo Kenya idwaro mondo ogo visa to jo Tanzania ok go visa. Amomio to mano gin examples mang'eny manyalo chiwo kata jok madwa dhi America, jok madwa dhi kata mana Dubai kae gin gik mang'eny kabisa matimore ma jogi ema dhi loso. Omiyo kaluwore gi tich moripo bed ni gidhi tiyo tang' chun gi ni mondo gichak loso iluongo ni agenda. Omiyo jogo mosebetie mosekalo a lot of times en mana for political rewards kichwa wasewacho ni mokwongo parties do recognition at the regional level. Nikoro kinyiso nyinge jikacha wacho ni mano is a nominee from ODM in Azimio la Umoja. Kata mano is a nominee from Jubilee from Kenya Kwanza, Kenya. Though wasewacho ni kagidhi Arusha to weche mag political parties koro rumo. But locally kae to parties dwani mondo ongeni gibende gini gi representatives motegno at the regional level. Number 2 to ibendi se wacho maber ena nikech ng'ama ing'eyo who do you know in nyathinga in nyakwara nikech for example Kennedy Kalonzo ni dongo sebedo EALA ka kata 5 years mokalo but Joyce kata aroma kodi streets kata penje ni to koro ing'eni ng'ata chiel mon nyinge ni list ni en Kennedy Kalonzo ting'eni kata 2017 be ne entiere list no be ing'e gimoro achiel mosetimo kano dhi Arusha mago gaps madongo madware ni mondo dissemination strategy mag political parties obed gi strengthen kata giket gi machiegni gi jopiny. Omiyo positions gi gina mag political parties for profiling. Number 2 en mar jogo ma rewards kichini nyathi ng'ane kata in osiep ng'ane man leader mar this political party koro konyo gi loso CV. But number 3 gine ambassadors mag wabunge wa ma Kenya kae kakoro gidhi e pinje ma oko to bende koro ikinde ma jogo ma bende olap dhogi kinde duto jadong ne komno mara East Africa Legislative Assembly kata EALA ochuno ni gibed jod bura kata jo siasa kose ng'ata nyalo wuok oko mar mondo mi olara kom makama kose gin dwaro mage manyaka bed ni ng'ato chopo mar mondo mi olar kom makama nikech wang'eyo kaka Winnie Odinga noken kata jaod bura tero koro hape olwar ochopo kacha gin en ng'ama oromore mar laro komni mar jaod bura mar East Africa Community. Mano kendo en penjo maber kabisa. Gima dwaro ni mondo ng'ata ma so the long and short en ni ng'ata nyalo bedo mbunge but dwaro kaluwore gi chike ma owacho ka nyaki bed a member of a political party. Mane mokwongo. Omiyo kata Winnie Odinga ni bed ni en nyathi jatelo Raila Amolo Odinga to onge ODM dako bedo nominated. Nyaki bed a political party nikech political party no ema nominate to your parent legislature. Mano koro bunge maruma ma pinyu. Emomiyo clerk no ochiwo notice ni mondo political parties okel nyinge mag jogo ma gidwa ni mondo ochop. But kaka katiba marwa owacho ni ng'ato kadwa chung e kom tinyalo chung through a political party ka in a party kata as an independent candidate. Bunge mar Africa ma ugwe to onge independent candidates. En mana line ma achiel ma en political parties. Koro parties gieme donje aeto itudri kodgi to benine no kata last week ka ng'eny jogi manyinge gin ka nodhi bunge kacha bende ne ji campaign. Dware ni bende sama en kacha ticha ko piny ni to ODM kata Kenya Kwanza UDA kata Jubilee man tire ni wabunge mage ma ang'eyo nikech you are an outsider in wendo e bunge. Be okoyie ni kata ni korichung kachi chako makao speaker ni honorable members abe an ka ogona kura no. I campaign through members
kech gin gi milongo ni security of wiyawili kaka nyalo loke gigo minyalo timo fence mar bunge ei bunge kacha. Nitiere chike standing orders manyiso kaka gik moko timre kacha. Omiyo in kaka Joyce kata kidwa donjo bunge ok inyala dhi ni dhi donjo okang' no rwaki nyaki bed gi bunge moluongi e bunge ema koro dhi to chiwo nyingi e security kacha through the clerk, then the secretariat mar clerk bro tere gate kacha koro kichopo tikawi titiri kama idhirite. Mane kaka gigi timre. Omiyo kata kane waneno ka gitimo campaigns en gimi chano chon ni wan gi nominees magwa to political parties bende ka osechiwo nyinge to ngeni within the parties begin gi leadership. Majority leaders, minority leaders, jogo motelo ne ngeny jogo mochung' korka sirikal gi minority leaders. Kaka koro jogi kane nyinge gi osebedo gazetted tineno ka for example Kenya Azimio la Umoja Opio Wandai okawo mokete letterhead mare as a minority leader ondiko nyingegi. Then jo Kenya Kwanza bende majority leader margi okawo oketo nyingegi letterhead ai ekichiwe oko kacha. Omiyo dwaro mokwongo en ni nyaka bed a member of a political party. Koro samigo campaign e bunge kacha tinyiso jibende ni to in ere kaka ang'o momiyo in ema nyaka wagoni kura nikech nitiere nyaka jogo ma otegno e parties gi mabe okoyudo kura kata chiel to gin gisebedo members of political parties. Emomiyo mbele kacha ewa wacho ni nitiere gimoro ma extra value moro ma extra manyaka bed ni add. Omiyo kaka ji ariyo mwaneno gi Kalonzo Kennedy Kalonzo en gi gimoro ma extra mokelo kanya ni baba gi ene jatelo mar Wiper. Omiyo mano en gima wabunge be ng'iyo ni to ka koro jatendwa ni be onge gimoro amora momiye okwatime kata mna wadwok lweto kokalo e wuode. King'iyo wini bende is the same. Kech sepenji ni to kata kiwuoko kama ichako penjo jin to ang'o malich ma Winnie Odinga osetime as an ODM member be samoro onge kata youth meetings ma samoro timre kuonde gi be samoro kinene nyaka bed ni nitiere gimoro ma extra momiyo wabunge be ogone kura kech ene moyudo kura the highest after 262 ma after Kennedy Kalonzo. Omiyo mago dynamics ma ngata ma okinyala chiewa Joyce na bed adwa dhi bedo EALA. Nitiere details to mano timre in almost corners te kata commissions mineno ka ji ginegi kata principal secretaries kaka wawache ni kaka en nyaka bed nitie gimoro ma extra ma ikelo pesa moko ma be nichiwo mang'eny mag campaign kata rieko moro ma kibet team mar principal secretaries kacha nitie rieko moro ma unique ma jok moko ongego ma kichung' miloso to jowacho ni mano japati wa koro they feel proud gin gi moro ma unique mamiyo gi associate godo kodi. Winnie Odinga oyudo kanyo ombulu 247. Adwa somo moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa orono okinyi makawuono kokale Facebook kacha kama bende anyisi ni wantiere live okinyi makawuono. Nyarogara wacho noneno wa yo makare ka bende heno penjo kanyo ni Cleophas Oloch nitiere kanye kata kama ne nitiere yoyo matin obro tudore kodwa juma manyiena. Shali Ochindo wacho noneno wa yo makare count me in oneno wa ka entiere Asumbi Dala. Sam Jacomo penjo ka wacho ni antiere gi penjo ma antiere godo podi en mana wacho ni podi en mana ni en ma ere kaka EALA konyowa kaka jopiny yani ere berne. Otherwise wacho ni ooro kanyo puoch ka chiel kod pak ne Winnie koda kanini Kega mabendo wacho ni owacho noneno wa yo makare ka entiere gwenge mag Kayole. Jopiny penjore ni EALA ni konyo jopiny e yo machalo nade ere berne. En penjo ma waseduoko mbele kacha to berne en gima nyalo wacho ni japiny ok nyal interact go very easily. Ok nyal neno berne e sechegi. Be samoro Joyce berne neno mana nikech nitiere nyinge moko mantiere emomiyo be wa discuss kata wacho nikech nitiere jok moko mabed ni nyinge gin kacha. Be kata thuolo mimiya malich manyalo wuoroni doko bedo but mana nikech nitiere ji ka Winnie Odinga Kalonzo Kennedy Kalonzo gi kanini Kega gini Hassan Omar manyige gini kacha nikech ji mang'eny no apply. Omiyo dware ni kaka se wacho kacha mbele kacha en ni dware ni EALA kata East Africa Community
obed gi strategy magi tudre godo gi jopiny. Strategy machalo kamano Joyce onge. Wan kata gimiluongo ni ECOSOC, East African Civil Society Forum. To ng'enyne forum no moripo bed ni ema kelo gik koro penjo kaka, ema duoko penjo kaka koro ma jopiny penjo gi. Forum machalo kamano okosebedo active, okoti kako ripo bed no tiyo. To en nikech samoro weche mag pesa kata funding, moripo bed ni jogi bende ema loso, poko chopo e yo makare. Wan gi East African Community Private Sector Forum. Forum machalo kamano bedo mana active ka jotend pinje mopogore opogore gi romo. Beng'enyne waneno ka koro kata president ma Tanzania biro Kenya ka, ekineno kichako kas ji gi meetings moko ma private sector dwa romo ang'o matimre. Ka gise romo ma gise wacho gik ma giwacho, meeting orumo kendo ji okawo bag gidhi kuonde ma gidhiye. Omiyo dware ni strategy mamiyo japiny understand ber ma giyudo from Jod bura ma EALA kata structures machalo kama. Dware ni mondo bed gimoro matimre kata quarterly. Kech for example sama wacho ni weche mag tije mag gidhi timo, one of those tije en ng'iyo ripode. Nikech piny ka piny nitiere gik moripo bed ni treaty cha wacho ni nyaka giket gik ma gitimo. For example, human rights violations. Koro kaka insecurity kata weche mag mecho mwaneno katimre Nairobi kae. Mago gin gik ma ka jopiny nyalo document to gitero EALA. Koro jabura ni bro penjo, bro move a motion EALA kacha. Ni an gi petition moa Kenya, to jo Kenya wacho ni insecurity serikal okti maber, magitimre, mine igoyo, gender based violence, angono matimre, jimuko drise, kendo gidonje duke, security police nendo for example. Mano e kako ripo bedni japiny tudore gi EALA ni. Nikech moko mwawacho kato gin gik ma very high level. Kia note achiel mago sani ok nyal timre e yo ma chiegni. Weche mag visa samoro japiny ok yud thuolo kata ma o discuss. Mana ma waziri mag foreign affairs ka ema romo to giwacho ni jo Kenya un uber kama katurach kama wadhi mi thuolo ma kama kubire pinywa to un visa free. Discussion machalo kamano be Joyce ng'enyne japiny ok yud thuolo mar public participation. Omiyo lero ne jawinjo marwa ni ere ber mwayudo, en ber ma samoro en gima nyalo luongo ni long term. Nikech osiepa moro be iluongo ni Fred owa Kisumu kae, Fred Bambo wacho ni Kevin Osido lero weche mag EALA go but ere kaka okonyowa. Nyiso ni japiny okne kaka gini dhi konye. Omiyo families kata political parties gi kata these individuals kaka nise wacho ni en gima ng'ato loso godo mana CV mare. Samoro kamano e kaka ginene. But aparo ni kata from migawo matiyo County Governance Watch, samoro watudre gi that East African Community Civil Society Forum. Hapa ni mano en dwaro achiel ma wanyalo kawo kendo wabro ndiko barua ne jatendwa chairman mondo wanyise ni kura matimre gi gig structures mantiere gi japiny ok understand kendo interaction mare is very minimal. Ere kaka wanyalo konyogi mondo gichak ng'iyo ber ma giyudo e structures machalo. Japiny pono no wuora ni EALA ni to en ang'o neno ma kondik kanyo ni EALA kata kamano wantiere kod geno ni ibiro kony e fuono makare mondo jopiny ong'etie wach kaka EALA nyalo konyogi e yo makare. Kevin Osido kapok watieko kinyi ma kawuono, bende adwa ni wamule wach moro ma nyaka sani koro ponono nyalo kelo pogruok moro bende nyaka sani mienjo ahinya to od bura kacha mano pogruok manyalo bedo e kweth mag siasa mano kaluwore kod buche moko ma yande ochwal negi kacha kata mantiere nyimo od bura ahinya to bura no ma bende dwaro ni othich oko apisas 4 mago commissioners 4 mag dul matayo weche magiere pacho kae IEBC kaluwore ni negi balo kata negi pogore paro mano kod Jacob margi Wafula Chebukati e kinde mabende ni lando duoko mag Yiero maigani. Mano riwo kanyo jalup commissioner mar IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masita kod Francis Wanderi. Kabende iwacho kanyo ni negidhi ataro kod pend chik kuom kwedo duoko mag Yiero mar jatend piny Kenya. Bende nadiera ni commissioners 4 gi ne odhi ataro mar pend chik osene gitimo gino maponono ne giwinjo ni awan kaka ji 4 wach makama ok wane kadhi makare we koro wabed thingi. Aparo ni dwaro machalo kamano en dwaro mar ichlit. Ichlit kowuok kuom jogo madwani mondo thich gi oko. Omiyo mano en koro wabunge mag Kenya Kwanza.
nikech ing'eyo ni Joyce ma en case manodhi nyaka Supreme Court. To Supreme Court penjo mipenjo no en penjo achiel kuom penjo chiko mane ne Azimio la Umoja openjo doho mamalo ma Kenya kae. Mopenjo gi ni to tich mar jakom mar IEBC ka en gi commissioners en ang'o. Samidwa kwan kura ng'ano moripo bedni ere kaka ikwano kura ni, nikech katiba ok owache malong'o, Elections Act be ok owache malong'o, IEBC Act be ok owache malong'o. Ma doho mamalo Supreme Court nosekelo duoko mare. Omiyo kwang'iyo dwaro mar mondo othich oko commissioners ang'wen go, aparo ni en gima dhi duoko wachien, nikech ng'eni Chebukati bende tam mare rumo, nikech ose serve constitutional tam mare kendo tam ne rumo. Vice commissioners ariyo kina Molu Boru gini gi jomoko gi bende waseneno kaka nitie thuolo mopogore opogore ma Kenya Kwanza serikal bende ose nyiso kaka gidwa tiyo kodgi. Omiyo aparo ni gima wanyalo luongo ni institutional memory kogol commissioners ang'wen gi oko mar dwaro mar chik, nikech Supreme Court nosewacho gima oripo bed ni timo. Aparo ni ok en gima biro tero wa mbele, kendo nitiere gigo ma IEBC osebedo katimo ma biro dhi mbele katimre, ok nikech ni koro ni giwuok gigo ok bitim. Nitiere secretariat ma will continue to do its work, commissioners bende will continue to do its work, but dwaro mar mondo thich gi oko bende ok en ni en gima rach, nikech katiba oketo mikakati kata yore mopogore opogore ma ng'ata madwa ni mondo commissioner ogol. Nitiere petition minyalo ndiko ne president, then president loso commission, judicial commission, ae bang'e tiluongi to ipenji ni tang'ono momiyo ji dwa ni mondo iwuogi commission machalo kama, to ka gi find guilty tigoli. To ka ena siasa migoyo kaka koro maparo ni dwaro mar commissioners ang'wen gi ogol, mana pani en siasa masani jo Kenya ok apar ni oikore godo, nikech ji chandore, wan gi weche mag kech, yudhe dwaro tich, mine dwaro pesa mar mondo giket godo chiemo e mesa. Ok apar ni waikore yo maratiro mar mondo wachom siasa kaka koro jomoko paro ni moro wa. Ok apar ni gigo machalo kamano go moro jo Kenya ahinya. Ato bende jo bura moko odiochieng' manyoro kata weche manyien ma bende ne wakelo ni nyaka Ramogi Jwang', moko kuom gi ne lieko ni ponono ni ma en manokang' ma jo Kenya Kwanza dwaro godo mar mondo mi gipangi kaka kit yiero mar higa mar 2022 biro bedo. Nyalo bedo ni mago bende tudore godo kaluwore ni koro wang'e ni Chebukati to koro biro dhi yweyo en kaachiel kod commissioners mamoko. Mano to en adier, nikech ng'eni kata jakom mar commission kaka mar IEBC nyaka bed ng'at manyalo tudre gi president in any way at any time. Omiyo nikech commissioners ang'wen gi osenyiso tungegi, ni wan kata gik moko dhi mbele kama to nitie gik moko mabe ok wamorgo. Sasa mora wacha ji mukelo milongo ni tap kicha, aneno ka jok moko loso ka gitimo wigi kama ne commissioners gi osenyiso ni awanto ok wapar ni. Omiyo koro mago gin mipango ma koro iketo chon mar mondo gik godo yiero mar 2027. To kaka ne wawacho kata ka ndalo mar yiero, nitie gik ma beyond IEBC commissioners, nitie gik mang'eny sani ma serikal oripo bedni timo mondo oik jo Kenya ne yiero. Joyce, gimoro kaka civic education curriculum, waonge gi manual gima nyiso ji kaka oripo bedni igo kura. To mago bende manyalo miyo jo Kenya mathoth ok wuogo kodhi luto. Mano emomiyo turnout kata Supreme Court kata be weche mag turnout no wach 2027 turnout no bro dhi piny kabisa. Omiyo de ber ka serikal tiyo gi stakeholders mopogore opogore including IEBC mondo penji ni to ang'o momiyo ji ok no wuok go kura maber. Kech ji almost 15 million ok nogo ne serikal ni kura. 7.1 magazi miyo gi 8 million ma ok no wuok kama nonindo. Ji 2 million ok nogo ne serikal ni kura. Dware ni mondo gidog piny to gipenjre ni to out of 22 million ang'o momiyo almost half ok mori kaka watiyo. Mago bro konyo wa mar mondo wabed gi progressive development in our politics than identifying ji. Ni Joyce ni to press conference manuchiwo Serena cha ok nomoro wa dhi watagete uru, then wachak pene to ere kaka wanyalo motivate mine be mondo run for political parties, nikech wasewacho weche mag 2/3 gender kata weche mag EALA gi. Nitie gimomiyo mine ok wuog oko mar mondo gi run for office. Ang'ono momiyo mano timre. Out of a possible over 1,450 positions mag MCAs
mana MCS 115 ema noyier. Nyaka bed ni nitiere shida. Omiyo serikal nyalo konyo jo Kenya ahinya mar mondo gi motivate ng'ata mondo oyud thuolo mar mondo run for office. Chako identifying people, targeting them, okapar ni bro konyowa. Ok en yo makare moripo bedni waendeleza godo kaka watimo siasa miku. Kevin Osido, ang'e ni wach to pod mit ahinya en mana ni samaro mano mi okinyi makawuone maneno korumo. Dago mar mondo mi ichiwe pachi mogik kotudore kod twak mar okinyi makawuono. Pacha mogik en goero kamano ne jowinjowa kuom thuolo ma wasebedo godo. To namba 2 adwa kwayo serikal marwa ni weche mag security ok beyo ahinya in major cities, Nairobi ka, Nakuru, Kisumu, Mombasa and others. Akwayo ni mondo giti tich mane omigi gi katiba marwa kendo gidwaro mar jo Kenya mondo wachop thuolo ma wakisha godo ni ng'ata en safe kendo en gi thuolo mar timo gik modwa timo ma ok hinyi ng'ato kumora mora ma entiere. Koth sani chwe, Nyasaye osemiwa koth, wadhi uru dala mondo wapur. Nairobi ka wantie ka waluonge ni shamba la mawe. Wamanyuru kama puodho nyalo yudre wi mawe no mondo wapuru. To bende be inyalo oro pes mbolea dala kacha mar mondo mi kosepith gi moro kochiek inyalo orni e Nairobi wacho ni Osido no oro pes mbolea we koro waorno oro kendo kata nyoro gioro na mogo kila ngwen. Mano ber kabisa. Ka dhizi koch kao. Ero kama na inya kum ka thuolo mari ichop wabed kod twak mong'itha kotudore kod gigo matimore pacho kanyakora muge John gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupinyo Okinyi makawuono kata kamano chenro podi EALA. Wakawa mana yueyo matin. Tok yueyo matin to koro en chuny banjo. Keta pap kacha. Ka intiere kod mesa kacha, intiere kod